Ramogi jopiny kaunti ma Siaya oruako limbe mar jatend piny William Ruto e kar chung'o od bura mar Rarieda chieng' ngeso e kinde nyasi mar ruako jatend migawo mar tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, moko kuom jotelo ma Kaluo ogolo ywak margi ewi mano ma giwacho ni pok ogwelgi e nyasi ma kamano. Limbe mare mokwongo e kaunti ma Siaya, jatend piny Dr. William Ruto dhi bedo wendo modhial e nyasi mar ruako pacho jatend migawo mar tudruok kod lony masani Eliud Owalo. Nyasi no mar duoko erokamano kaluwore kod gwelo mar Eliud Owalo kaka jatend migawo e piny owacho mar Kenya Kwanza dhi timore e gwenge mag Gangu Village e kar chung' od bura mar Rarieda chieng' ngeso. Ikruok mag ruako welo kaka kongo apeni kaachiel gi loso siwandha mar welo moyiedhi bende dhi nyime. Matimore kata odoko ni moko kuom jotelo mag oganda Luo to wacho ni pod ok ogwelgi e nyasi ma kamano. E twak mare kod Ramogi TV, jakom riwruok mar jood bura ma Kaluo Dr. James Nyikal oyango ni gionge kod ler moro amora ewi nyasi ma kamano, ka bende olero ni onge jatelo ma Kaluo ma osegwel mar yuoro e nyasi no. President oruako gute ariyo madongo. Ojatelo mag buche mag siasa kendo jasiasa. Mar ariyo orito piny te. Joma noko gochone, koda joma nogochone, koda kuonde ma buche onge, koda kuonde ma buche nitie. Ka koro modhi timo gir sirkal, miwacho gi dho kisungu ni state visit, nitie kaka iluongo ji. Kata wan wabunge wabiro nwang'o barupe mogoye muri mar sirkal man gi logo mabiro ni kakoni jatelo dhi kama. Bunge samoro wan nyalo wang'e bunge, samoro county commission nyalo timo nyalo migo. An limbe miwacho ni asenene e gazet, asewinje radio, wabiro neno, ok dong' awach sani nyaka winj kore mang'eni odhi kama. Dr. Nyikal omedo wacho ni gin kaka jotelo ma Kaluo gin thuolo mar teno jatend piny e limbe mag gwenge mag Nyanza poni ogwelgi. Ka bura nitie, ka limbe nitie ma dala ng'ato to kogweli, initimo nang'o? Ing'eni nyalo dhi miyud kakomonge. Kido kakomonge tibet kanyi. To kogweli ting'eni komi nitie. To ka en mar sirkal, tibiro yudo koket ni magi kombe wajumbe. Kendo samoro ndik nyaka nyingu. Ming'eni tidhi bet kom. Mar ariyo, ka en gima ok mar sirkal, ok ing'e weche midhi wachi. Inyalo wachi weche moko makoro dwachuni ni duoki, tiduoko nyim ji to president nitie. Gi kita siasa moko nitie manyalo wacho, to an gi kita neno ni okidonje gimoro mamiyo koro inyalo donje lweny bila no. Jotelo ma Kaluo to moloyo mago ma e kaunti ma Homa Bay ne oyudo seyo kuom okang' margi mar rem e yuoro limbe ma jatend piny e kaunti no e giko higa mokalo. E kinde no, Jodak ma Siaya to onyiso mor margi kaluwore kod biro ma jatend piny e gwenge mag Rarieda, ka gin kod geno ni biro mare dhi kelo negi ber. Ka rais biro Rarieda, obiro Bondo. Wan gi geno gi yie ni ka rais biro to wabiro yudo gimoro koa kuome, kendo wan gi geno ni chenro moselos maber gi jogo matayo biro mare oseiko gigo makare ma wanyalo kwayo mondo kobiro to timnwa kaka oganda. Biro mar ker Rarieda kata Siaya ka endi en gima ber kabisa, kendo wang'eni seche mobiro to wanyalo yudo dongruok gi lokruok mopogore opogore. Sana yore mag nderni mamoko richo, wanyalo loso nwa ndara moa Kado kadhi nyaka Bondo, inyalo go lam kuma chodong'. Koro wageno mang'eny kwa kuom ker marwa mabiro lemowa. Wan gi rem mag nderni ma pod onego bed ni moko go lam, nosewachnwa chon nogo gi lam to wayudo ni podi. Koro kuom mago duto wan biro mare kata kubiro to waduoko ne mana erokamano. Gimokelo nono mago duto ang'eni gik mwawacho kata ma jok mo otelo manyose iko, ang'en biro nyise gik ma wakwayo. Gin kod kwayo mondo jatend piny okonygi e kongo apeni mayudore e kaunti no kaka yo mar bero weche mag wuoth kaachiel gohala. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.